Mano mar Makndalo. Ma indien kidieno endo mabende wakuodho godo piny, bede ni indayo, in miyo, in rawera, kata mana kwaro mantie pacho kacha chande. Ochopo sama koro adwa ni kaw remote mamari tikete wang jirendo mar Ramogi. Belo kata mana kuoth mineno ni endi, bende nigi chike gi adek motegno. Namba achiel chudo. Yes. Namba 2 ochiwo puonj makende. To namba 3 owuoyo. Kaka wanyalo geri, manyalo wuoyo tikao tiketo thenge. Yes. Nyathi ochieng? Riamba yeni. Koleus? Oh yes. Belo namba moja. Number 1. Heramit. Yes. Ay! Lakini mupya ni tamu kushinda hera duto tema seneno. Oda bon moyo. Olit. Yes. Kanyo ni bende love mineno ni endi bende nigi puonj makende. Hera ni endi wang' ni okelo mana chuny bo mana rubika kumwarade gi jangolo maratipo. Mano mamo gidhi. Iluongo ni Samido. Samido mineno ni endi en obila, kanyo bende en jangolo. Kendo moro thoth jogo mabende gino kuche ka bende owero wende gi mabende dhi kor kamo gidhi. Samido nigi dhako miluongo ni Ide. To kacha chande bende en gi side chick mong'ere ayanga, onge gi mipando. Iluongo ni Karen Nyamu. Karen Nyamu mineno ni endi nigi nyithinda Samido madhi ariyo kama endi, nyathi ma nyako to kaachiel koda nyathi ma wuoyi. Ide Karen Nyamu osebed ga kamiyo stress kabisa nikech seche te Karen Nyamu nitie social media. Kodhi kamoro gi Samido, Karen Nyamu post e social media, with my husband. Sama Karen Nyamu opost gimora mora, to nyaka o trend. To sama chi Samido miluongo ni Ide opost, to Karen Nyamu dhi comment e page ne. God wife, we are happy. Ochopo sama koro chi Samido miluongo ni Ide no the vacation gwenge ma United States of America. USA ka indio ka nyithindo yote odhi godo. Kare America nitie belo moro mabende nwa muocho mar nyadendi moro kata miyo moro motingre manigi sepula chupa. Nyadendi no ko bi wacho nyinge. To sama Samido no dhi pinje ma oko, nyadendi no ema no ruake. Kare ma nyadendi ma best friend mar Ide. Mabende en Nyachira. En Mikai. Mano ma Samido. Sama lose kodini. Nyadendi miluongo ni Ide chi Samido nitie gi osiepne best friend United States of America gi nyithindo. To sama Samido bende dhiga outside country US, odhiga mana ir nyathi ma nyako ma osiep Ide. Jino chako gonduru. Ni onego bed ni Ide tanga inya nikech koko tang. To Samido one wire nyalo kalo gi best friend mar Ide manitie US. Nyathi ochieng' mi apache. Relationship ni osebedo relationship mopong a lot of care. They are caring and they are sharing. Diseye. Which is very nice. Sharing is caring. Lakini your mate kung'eru. Iwinja ka koro sebedo gima kelo waket mana sim gi kae koro chopo kuma nyaka watch reality. Lindra Ramogi nyanya kach. Ide osebedo gi stress nikech wach Samido gi ngawa gi Karen Nyamu. Mabende ing'e maber ni oja siasa e pinywa ma Kenya ka. Yes. Nyamu be kineno otemo gimoro amora monyalo sama en gi Samido. Mondo picha, gik magitimo, gik magiwacho obed mago mabende nyalo hurt, nyalo kelo tulo a relationship machielo cha. Iwinjo? Which is fine. It is very clear. Gima chandaga gimon en adi. Ni dhako dwa mana ni dichuo nyise ma confirm ne ni yes, len nyeki. But mana gima wadwaro kaka joma mine. Dichuo no osewacho ni rule number 1, deny, number 2, deny, number 3, do the first 2. In short, deny and deny. Unless kuma koro chopo makoro kanyalre ikaw mikelo ayanga ni pap. To kapok iamua to podi yudho top layer oko. Yani outside fence. Iyudho top layer, tok fence. Rule gina di? Deny and deny.
Kora duogo ir dhako maduong'ni. Matisto ng'eyo, mon matindo kimbele atemo ga nyiso uni kik ibed kimbele ahinya. Dembriga kiseng'e ni in mpango ya kando, mano number 1. Number 2, bede ng'ama otegno. Bede ng'ama otegno mong'e kung fu nyalo ga dhong seriously. Kech mon madongo gibiro ga gi weche gi mang'eny. Koro nyaka ibed ni rada. To ka ok ogwedhi gi ma to bede lelo. En lelo motimo cathedral kamar Nyaruchieng. Thank you. Koro iwinja mam. Winja. Samido ong'e maber ni nyiri gi meke te. Ariyo, poda wuoyi ariyo gi. Osiep ne cha tabire maloka cha osiep chiege cha tabire. Koro ariyo gi maduong' acceptance podo tame. To dino accept di koro be Samido di koro be nire gi hera mogundho mopoto motibon en mane pok accept. Koro mama ni mapiny ni temo raise the bar. Nyachira kithne piny ka. Koro wadhi e piny maloka dong. Okawacho atiyo mana gi ngero janeno mara ni oyiew makai tema kudhi. To siepni be kwali to konyi menyo. Umesema nani ana cheat? Samido ana cheat. Aje sasa. Openyi ni aje sasa? Tene aje sasa no. Aje sasa. Yani you mean na hao watoto umemzalia machal kode hadi mapua. Kwanza ule mdogo na vinyana smile. Onyera ka yani akona guts za kucheat. Guy sweetie. Kedo lungi ni sweetie. Guy babe. To babe no. Guy no. Guy. Koleus. Tangainya gi Mikai malimi nyachira ini nyachira. Nino siepne. Ong'e ni gi tok tent kai ntika kuromo gi jaode. Jichunge sana na Mikai mwenye na kutembelea wewe nyachira ukidhani ajui. Ndi sore anatieke mana gikanyo. Sani di pinyo lonye sama chuo sero oko to giparo ni lit to lit. But sani ndi thoth joma mine oyao pachgi. Kenda kili gi keto kure. Ng'ama miyo kisefwenyo ni in gi nyieki wedhao. Siri ni moja tu. Side chick kata nyako ma jaodi no sero tema tek mondi bedo siepe. Bedo siepne makoro luongru ni babes. Umekula amekuja huko ameleta chakula gani? Very close. Sama koro iseketo nyieki machiegni. Ng'eyo siri mar nyieki no yot kabisa. Amor gi ide gi one thing. Osiepne ma best friend ni. An nga milongo ni best friend to okapar kanyalo bet gode gi mana best friend na en Amilo to gi Jungu. To best friend mar dichuo ni kuma jaodo nyono best friend ne onyono nitie siri. Best friend ma nyathi manyako gi nyathi manyako girls club nitie gimoro. Babe, honey, sweets. Ide osenena na mabe ni Samido ni nyalo medo dhako ma ya tatu. So anaanza na iluongo ni oluokado. Mara dek ni midwa medni. Obi silent. Ema koro dwa ni gibedo siepe. Kisefwenyo maber ahinya e dala kesese ka dichuo kendo mon adek. To dhako mokwongo gi mara ariyo ok winjrega. Imanyo mara. Mikai gi oluokado bo bet best friends mondo gine kaka ginyalo dhiro oko the second wife. Karen Nyamu. Techange kimbele. Dimuoch mbele ka. Odi muoch ne Karen Nyamu nikech kama first wife na mwenye tunadhani ni side chick wanashikana. Mafuta na maji zikikutana 1 hour inalipuka. Kwa kama natunyathio chenka siel koda Koleus aneno kakoro wadhi wa yue matin. Sama oyo ne ndinya koro mugaji ng'adwa ni kaw glasi mapimodho gade matin. Tok ne machuok wadogo koda belo number 2. Number 2. Kikidhi mabor. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811 380 hash to get a Toti Jaber.
wan nyaka waket tapki e otego mare en owuon. Eka mondo arus no okethre, nyaka ngima mar tapki. Ana setimo gimoro amora to kendo afundo ni giki baketo to kod lamo. Koro in kawa bag ni mos kasto bang'e iwuog idhi Mumbai. Kaponi bihan ni en bihan mar miriambo, ok apar ka tapki biro tieko tweyo mare e lwete. To in bende ok in jaoda, to bende ok an jaodi. Ang'wen tarik 4 dwe mar abich, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar poko pogore ka osir gi bengi mar Equity. Kama wabiro kelo nie sigana mar Christina Rodi. Korana adwaga na ti mondo ng'ato ng'e tija, omiya pesa then okelna jok moko. Mane emijingo man ga godo kuom tija. Kod pok mare mar twang'o lewni kod loso akala e gwenge mambita. Poko pogore saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi e Ramogi TV. E odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana Ramogi TV. Erokomane nyanya koro mugajwanga kumkete wanjirendo mar Ramogi. Kidieny mokwongo mar mbak ndalo kabene maendi en kidieny no eno bende wakudho godo piny, bende ni in dayo, in miyo, in rawera kata mana kwaro mantie pacho kacha chande. Pogre gi mano bende intie kari mar tich. Adwa ni kau sime ni ti download Citizen Digital App. Sama koro wantie amo chenro mora mora e wanjirendo mar Ramogi dak bai kata mana matin. In the meantime nyathi Ochieng? Yes. Koleus. Belo namba Mbili. Heramet. Yes. Olit. To be kendo en gi puonj. Yeah. Herani en jotero wa gwenge mar Europe. E pinje maoko. Kumora de gi nyathi manyako miluongo ni Emanuela. Okay, ni Emanuela ma Nigeria ma to wa pinje maoko. Mag Europe. Okay. Emanuela nigi boyfriend miluongo ni Joseph. Emanuela gi Joseph osebete love madhi igni abich. To nochopo odiochieng' mar birthday mar Joseph. Emanuela ogolo 2.5 million. Ong'iew ne godo Joseph mtoka. Ok en mtoka toka, en thuon masin. To koseng'iew ne Joseph mtoka, o make sure ni odiochieng' no endo odhi nyaka kare mar tich. Kodhi kare mar tich okungo gi maua. Bang' maua to miye mich mar opete. Kong'ise ni happy birthday love. Bang' opete to ng'iso jaode miluongo ni Joseph ni Toto, adwa ni dhi chul na taxi. Abiro gi taxi oko kacha na aonge gi cash. Joseph ng'ise ni Toto, ikelo na gift yonge gi pesa ma taxi. Joseph ka wuok oko to rado gi thuon masin e premises ma kuma eno tie. Nyathi Ochieng' Joseph no podho ka ywak. To ng'iso nyathi manyako ni endi gimoro achiel. Wa mabor. To kuma wadhie ok ing'eyo. Gimitimo nani? Adhi time tripo. Nyathi manyako ni endi en owuon Emmanuel wacho maber ni ami mich ni endi kalure kaka iniwuon isebed kitinga kendi kawa kendi miya luor makende. Sama anyuola go koko ni okanya nyuolo ni nyathi ti umo na duga. Samia nya kendi to mayan koni gi kocha ni okaber kodi tisiki mako bada. Sama lose kodi ni Josefu kadhiga tich to tingo ga nyithindo manyiri. Emtoka mano ng'iew ne kod Emanuela. Nyathi Ochieng' mi apachi.
Ne kamora mora maber nyaka jachien rire ya nyakwara monga. Jachien mane? Jachien ni. Ango en wach mane setani kuja tuongee. I don't fear you. Setani nitakupiga na mawe nitakupiga. Abo oi marachi jachien. Odhirado kode kure. Mbeleka. Nikech kodonje studio kae ibro manyo kumikale kiri. I don't fear you, Satan. Come. Emanuela chunyo ponge hera. Boy telu ninga. Joseph. Joe. Monge ki Europe, Joe. For what? Joseph. Okay. Mwanywan Joseph. Joseph and Emmanuel. Huh? Jogo hera nyakwara moga juang koro ne kuma jachien rire. Odhe monyeo le na nyisiga ni hera mate. Ka you give me, I give you. Hera is a chunyka, a heart kachacha. Toke yudo moheri nyakwara moga juang. Gimoro ni I cannot spend on a man. Achana nayo. Build your man. Kete rienye woodwegi no. Yani osha yeye mosho moja. Enbu pitch ni makata ko wuok koro rwako fitting magolo biceps gi kor moko masamoro be onge nyonyo moko mabe onge to jiwacho ni hii ni kazi ya Stella Brenda nyathi ochie. Mimi pia nikipitch ni kwa Ramogi TV inyiso chuo wetin samu bedo mano tij lweta. You see her, that is mine. Ibedo proud. Keneno kakoro riembo nyanguru, that dream car I bought for him. That's my man. Correct. Koro jachien donje ka. Osemi gari midwaro dream car ni osetim yango. In fact, stinde kama wantieni. Anita nyisi ni kaneno wuoi maber na. I will not waste time. I will just call Unarusha you out. mstari. Yes. Hi, how are you? Kama. Kaki ber kami ni Yesu. Kaka berno. Iseru godo kaki komori. Yes. Hey. Yeah, onge tiende wuondra thoge feelings moko manona sika ngiye. Hey, you look good. Typing every day ko post picture then nice, beautiful, handsome, smart kiango. Bana bera kode pinje ni ngeni ya woodwegi. Time kauni nyane na kinya onge. Olap dhoga ndongni woodwegi. Atim nango. I am sorry for approaching you. Don't feel demoralized, but I fall. Hey. Adhiye wach mar jachien. Jachien odonjo. Jachien nitakupiga siku moja. Donjo kind Emmanuela gi Joseph. Jomo herore kor ichako tingo nyiri. Kor akiani nyiso gini, you know my wife bought this or that nigga. Akiani luongo nango. Kosa akiani wacho ni, you know I have money I bought. So, lakini dhako wadwa imbe nyanye waka nitie giminge ni geni. Jachien be mihango ne pile ka pile. Correct. Ihango ne jachien odo. Akure. Ne dhako kisenyeo ne chuori mtoka mano mtok chuori. Kikilokri police officer kata traffic officer unaanza kuuliza umebeba watu wangapi? You do not become a traffic officer. Gweno king'io gima gweno chamo, you will not eat that gweno. Kai. Atieko wach. Koloni mjanja. Koloni kasenya ugari. Kanyo pare ni setani yonge hata sijagusa setani. Ukisana unua gari wewe kama bibi, hiyo gari ni ya msee. Umenunulia msee. Kikilokri koro ibedo traffic officer ni hii gari ni imebeba watu wangapi? Nini imebaki ndani ya gari? Nilipata lipstick. Mago gik midhi luoke ka was. Lipstick go idhi ywe. Mago werigo. Bora ni chuori oduogo ka yweyo. Onge Gari moduogo. Gari be oduogo. Awacho ga mato pile. Nyithindo manyiri. Nyingi maradek. Your third name onego bedni Lin Ramogi. Sina pesa Hata kidogo. Yawa sina pesa. In bracket hata kidogo. Hata kidogo. Nyathi ochien to mana kama kaka 2.5 million. Nyathi manyako ni endi iye wang kaneno kadhia mo. Ya ogo kambi moro. Makata koro dokau ong'ew kata lo opur dalagi. Okete ya foto. Dukoro chamo. Mine manena odiochieng' makawuono ni endi. Manitie kento margi opogore. Makaka ne girlfriend gi boyfriend. Manitie keny be imbe akili ni nyaka bedie malo.
Chuo tang'uru ahinya sama ng'ama miyo ng'iew ni gift mabeche ni malo. Osepango kodi tamsi. Ong'e maber ni chuorani tang'e yuto mare. To ka raise the bar, achako ne gi ng'iew masin. Obocho ni, pimo wiya, what is money? En kod idhi ng'iew ne thuon masin, moingo kaka mineno mano ng'iew ne. Omiyo joma mine neno ga mbele. To kopogre gi mano mama mantie keny. Adwa loso kodi. Ng'iewe gima iniwon kata king'iew to yudo ka dichuo ni godo kamoro. Tok wang'i ahinya. Ng'iew vest. Ng'iew soksi. Ng'iew boxer. Magi gik moko adek makata yudo godo ka wuod Jese. Wuotho kachacha ndegi saron. Kanyise ni ukimaliza washe kabisa juu nimechoka na kuziosha. Momiyo yuto tamilin. Asa yuto. Yudo ng'a kapok ang'eyo. Ayudo Yesu wuod Nyasaye. Ng'ami yudo no waketela. Waketela mon Yesu kidwa to kana. Ayudo Yesu wuod Nyasaye. Yesu ni boyfriend ya kila mtu. Huyo ndo ni bwanangu kwa sasa. Pole. Nyathi manyako jina yako atatu sina pesa. Yesu. Na tena kabisa sina pesa. Pesa mugolo mu spend godo kwa mjoma chuo. Lin. Mutalia baadaye naye kaka nyathi manyako ni ndiyo. Yesu ana brasingi meno. Nini? Wacha hiyo. Yaani anadate Yesu. Huyo mwanaume kila mwanamke anamlelea kila siku. But mimi ikifika kwangu ananipenda sana kuliko kila mtu. Yes, anakupenda. Yes. Na tunamlelea kila siku. Mlilia ni tunye mnalia but mimi nafurahi nikikuwa na yeye. Omiyo nyathi manyako akili juu. Miyo ng'ato mich oken sida. To sana boyfriend gi girlfriend 2.5 million. Ow! There is no value mar love, Lynn. No. Isinifikishe hapo Stella. The value for money or the value for money. No. En mana herano. Nyathi ochie. Onge value minyacho niya, my love is worth kumakama. You can never buy love. Tuk pesa gi herano sekuera. Haziambatani. Mapenzi na pesa. Two different things. Eyangisi adier. Nyithindo manyiri nyingi maradek sina pesa. Okay, nyalo nyiewo ne boyfriend birthday ne kata mana. No, okay, fine. Anyalo. A phone. Phone mo na yudo godo messages mar silo. Njoki. Messages ing'iewo. Kwani itiyo ka gini? Ok anyang'iewo sime. Afadhali ang'iewo chocolate, eno cham. Afadhali ang'iewo juice. Okay, nyang'iewo shoes. Opo madho to tieko. Shoes moko designer shoes. 20,000 and above. Modi tero godo ng'ato e magawa. Ong'iewo ne kafi. Okay. Sama koyo ng'ich. Ong'iewo ne kafi. Gi wuoche mang'iewo kafi. Ong'iewo. Kore wanya rwak wuoche ka nindo. Nikech kanyo kumwan kodi. Koleus. Ipi pachimo. Thank you, Koleus. Kelo belo. Ni wabelo. Sasa ndima na kuma pesa nitiere to nyithindo manyiri pesa ni en mari. Okata mana gi jokoro. Bela na Adek tat. Kendo mogik. Yes. Oh yes. Sani endi aruso muoch maji jiriwa rus. Sitela sijui harusi yako ni lini tukuja. No. Wedding stock Yuda. Alori nyaka black tuliona kama ulienda kwa yako ni siku gani? Harusi ni gima ber. Nyafinya kachwa unapiga kelele na sina pesa. Yako ni lini? To kapoke dhi. Arus wang ni dhano timo. To jomoko temi panda radha madam boss nyocho yawe. Gomos. Yes. Koa kanyo tu aneno kaka Kamene Goro boyawe. To time mapenj chini ya maji. Mimi nilipenda ya Kamene Goro. Aya wadhu aneno jotima Rus piny ka. Yes. Ng'ane be nyicho time. Beti opondo. Boss lady magine nicha. Ma Uganda. Zari the boss lady. Be nyicho time. Yes. Jafuambo moro Kisumu ka boti me miwacho ni. Beti opondo. Rituru mara. Rituru mara. Ini wali harusi nyadiriyo ya. Sidika Beda nemo harusi mana. Nariwo kodi. You did not. Peter Pedro Kodi. Bedmos. Arus is coming. Adi chupa cake. Hey, Koleus arus biro. Pek mas kamasira. Kajo kata kacha. Replace Pek kamasira. Harusi. Kanyo kumubi une kolo gi suit. For the first and the last time. Ana mane ko guest list. Okay. Dressing code dibedo mane nikech Wacha bele closet. kiketo ni dressing code ne joma chuo dibedo suit. To ng'ama chal ka sande. Korwako wako suit. Katan suit to dawe me one dressing Dressing code. Okay. Abromio. Kala bikele Ubro manito yudo wat. memo.
Kala odhi marito wat, at least pick on one of the numbers mag mbak ndalo gi. Don't worry. I hope it is this year. Arus iriwo to 24/7. Betty Opondo, we are happy. Congratulations. Wamora inya. Med mana tie kamano. Belo ni endi. Okelo mana chuny mo mana Nairobi. Capital city ma Kenya. Kumora de gi nyathi ma nyako milongo ni Njoki. Njoki ni endi notieko form 4 to nikech jonyuol ne onge gi weso, Njoki noko dhi mbele gi sikul. Njoki amua modonjo dating sites. Njoki and tall. Mwembamba, slim. Nitie gini kaki luongo ga. Petite. Portable. Bede portable minya tigni. Para. Rumada. Makini. Who's? Unarushwa. Baby, I'm coming down. Yes, I'm ready. Mano toto minyalo wuotho kigo sim titinge kae. Hello. Kolonga mano yu. Tall. Petite. And gold digger. Owacho mabeni kaka okasomo. I have not come from a rich family. That rich family has got to come from me. Koro donje dating sites. Odonjo ka. Mare no manyo misungu. Odwaro jarachar. Okungo rado gi odiero milongo ni Obete. Obete msungu. Yes. Obete. From Koro milongo no Obete. From Houston. Obere. Yeah, Obere. Obere kurado go. Obere. Ya anja luo ya ba. Obete. Tebe lunge kisungu ya. You want any? Obere. Ho? Obere. Obere. Obere manorado godo mokuongo nyathi ochieng girade magawa, but Obere ni ne onge gi pesa manodwaro. Odhi ong'ieune mana dawa mano mixture mar honey. Yes. Ndimu. Yes. Oh, ginger. Yes. Majimoto. Good. Yes. Obere ong'ieune dawa. Openjo Obere ni only dawa surely. The only beautiful thing a dawa kanyo en mana glass mitiyogo. The rest is terrible. Bang'ano to ka giserade magawa to dhi oweng'o owere go Obere. Orado gimoro miluongo kanyo ni Gori. Agori no mako chuny nyathi manyako ni endi kabisa. Garden. Agori. Yes. Garden. Agori. Omulo chuny nyathi manyako ni kabisa. Wow. Koro gisebed ga ka giloso. After 1 month, Agodi duogo Kenya. To kochopo Kenya, to ngiso nyathi manyako ni endi ni gitimango girade. Sama girado, Karagodi bende ne manyo wife material. To pimo wi nyathi manyako ni endi. Agoro ni msungu. Kochopo to oluongo nyathi manyako e magawa malich kabisa. 5-star hotel. To koluonge to ongise ni idwa chamango. Oyiero. Agodi bo wacho gimodwa chamo. Bang' mano to ngiso nyathi manyako ni endi pay the bill. Okay. Unfortunately my card imekwama kwa eti kadok moko ekorot video chui koro ngiso nyathi manyako ni baby please darling there's more money just pay I'm going to refund you. I give it back. Don't worry. Nyathi manyako ni ndio chako penjre kare Nyasaye akoso ni ango je jok makwayo kimi tomo kadwa temi kelo na mang'eny kedi kelo in large number. Ochako kwa Yosepe text omiyo nyathi ochieng samirado ga gi message na ni Stella nimeshikana pahali Stella nataka 3k unaweza kuwa na 6k urgently na kurudisha kesho. Oh no, tuma tu sasa nimejua mama nitakuwa nafanya. No, you aren't explaining. Niko roki dembo na national television kama now I know. Okoyo mo yudo 10k. Ochulo bill. Bang' mano to diero ni ochako wacho ni odwa mana ni gininde hotel ka. Bed king'eni no wacho ni card no mo. Tachaka ninde 5-star. No moko.
todo mana ninde 5 star achaka kwayo pesa room and 15,000 per night mana executive bed and breakfast only mana ok executive yeah bed and breakfast only okay nyathi ochieng osekwayo 10,000 kendo nego beno ochako manya another 15,000 nyathi manyako ni endi oparo ex ne moro mabende ne niga gi pesa to chunye mano kode to o excuse herself odhi echo ngiso ex ni owada nyathino bet admitted to urgently orna 15,000 anaduokni nonengo kwa 20 ex oro 30 nyathi manyako dhi mbele motimango mochulo room mana musungu ne benotoe ne berne kare room kacha misungu nigi engagement ring wow gidonya ni makoro gibet gi yueyo to misungu going down on his knees and baby will you marry me ingeni nyathi manyako ni obuok yatadwa maringa makata pesa ne poka neno kato koro sida nyathi manyako no ng'iyo monde openjo misungu ni koka warado for the first time wasebet mana ka waloso 1 month down the line arus nyathi manyako azole so odoro go azungu yes baby I do nyathi ochieng samine na lose koduni nyathi manyako ni endi no ng'iew ne chula wow islands nyathi manyako ni odake chula kende to min gi bendo gedne ot owete gi yote omitich nyathi manyako ni endi sani chiemo gi ruodhi nyathi ochieng ni apache Lynn Ramogi nyanya catch can you spend on your man I cannot thank you never the power of doing of what? loving your man the power of spending kuomboino the power of treating okinya chulo bill kata mana mar juso naitwa Lynn Ramogi sina pesa hata kidogo Lynn tafadhali I'm coming home late tafadhali kama kuna pesa nyingine nyewe chiemo moro ang na refund kaduogo watoto wangu ili tukule naosha plate my husband karibu nyumbani nawa mkono welcome for dinner na hiyo ni umeleta maji kwa nini uliwacha pesa Lynn Ramogi what is your worth 10 million onge gima wacho gik ma wacho kuom Lynn Ramogi nyanya kach mage duoko mara nyako Ramogi jwa an gima makodhoga ni dikoro in island toto inyiewo ne chula kata island mano mtego chula no sama ogochni ni koro jaodi ni ng'ato kamoro utapitia wapi na umesungukwa na maji inyiewo ni chula ko mano mtego shisha ikolo toto kanyisi adier niko remor ni niko mimi niko na island bwana yangu alininunulia island utapitia wapi wanang'at magiriemba kendo go sim nikika ne boat mora around that island today utugo gichwo tieke gikanyo kolo into totani ni akili juu yani koni island akili juu lakini heri ulie runda kuliko kukuja kucheka sitataja nyathi ochieng awacho to pile ni chuo lore nyiri to piem mondo to wapiem ga ini piem ginga an nyiri in bingene nyako senti wuit wakia nyiri piem ini piem wini nyiri piem in an apiem kenda kodana wuon okay chuo to lore analama Nyasaye ni sama idhi mit ng'ato tor nie ranyisi to ng'isi ni nyathi nyaka kata ka nyingi mara deke ni sina pesa hapa kuna potential kuna potentiality nitie kuminyalo gole gimoro nyaka ng'ime wacho ni hapa kuna potential donge okay sawa tu nitie saying mawacho ni ya use money to get money mano to en mano nyathi manyako mose pimo kumodwa chime
to ng'e gimodware maisha. Ineno dating site. Mano investor. Dongenene dating. No. Dongenene dating site. Dating site ka oting'o ga jok mopogore opogore. Jok mopogore lakini ka in nyathi wegi makili juu. Tidhi e dating site. Geng'eny by the way. Ema ng'isi ni dating site ka nitie jopa. Dating site ka nitie jok mamachua magin gidoro mana marriage. Dating site ka bende nitie jonek. Use money to get money. Ka in intention ni en money no. Tiseng'io ng'ato maber. Ing'eni nitie ng'ama ja pesa wanye lando. Onya bedo norwaka kala lakini nitiere kit kaka. Nitie gimoro. Kasto nitie kaka jo pesa bende timrega. Let me just tell you the truth, Nyathi Ochieng. Yes. Jo pesa nitie okang' mopogore opogore. Nitie ja pesa ma en ga very simple. Ma kuma wuothe onya wuotho go pato kata kala. Yeah. Very humble. Open source. Very humble. Kendo kodhi kamoro bana yawa pesa gina bana chips ni nini tong'eyo. To nitie ja pesa moro ma ibong'e gi kakoloso. Hi, are the goods already at the port? Moko to be iwacho mana mondo What mori should go. we do? Kata ng'ama wuoge maonge. Nitie jo pesa moko minyia designer. Designer dressing from head to toe. Gi perfume. Nitie perfume madung pesa. Nitie Bechuri nigi perfume madung cheddar. Good. Madung 1M and above. Mos na kefa ocharo kanyo. Lakini nitie perfume moko makelo pesa. Nitie ng'amatiyo e slaughterhouse kata butchery nitie pa cologne miluongo ni beef cologne. Idum ringo titing'o pesa maratari. Ati beef cologne. Hey. Nitie jo pesa moko mabende are very arrogant. Very arrogant. Bongi sini if you like you can go bwana. Kwani what is a lady? Tumeona wangapi bwana? Tunafanya kazi kwa TV. What is a celebrity, my friend? You can just leave. Hey. Categories mopogore opogore mag chuo manigi pesa. Yes. Nini sijaona Nairobi. That point I love it. 2000. Take this. What is 2000? What did you say? Omera nyako ni wacho point magi. Mina uro kila mtu atoe tutu banda. Nyathi Ochieng bisebet kod jok manigi pesa. Cheddar. Umekana wenye wako na pesa vizuri round table. Money. Real money. Cheddar. Ichako kila ng'ato golo pache iwuoye. To yudo moro manigi pesa ene makoro en gi pesa moingo jite. To koro samo loso kata mana jok moken jok. To jinyiero. Ja pesa kata ka wacho gimok mit. Inyiera. To ja pesa bende nitie moko mo charge sasawa. Eno ng'icho gamane. Usiniringia ati umevaa pants, umevaa heels. Umevaa momio ng'icho kage dolo wigi. Umevaa sijui nywele ya farasi. What is wig? Ocha kopeni ni unaishi wapi? Unaishi. Hapo ndio wapi? Atego belogi kanyo e categories machuo manigi pesa. Jo pesa opogore keno nigi kido mopogore. Koro ka idwa use the money to get the money. Akili juu. Yes. Lakini bende kakoro watieko nyanya kach. Yes. Dhako midwa kendo kata dichuo midwa no kendi nikech mon be nitiere ma nigi pesa. Gi moloso. Kiki open up ni ahinya when it comes to matters finance. Samoro en ng'amu ng'ia ni yes. Pesa ni ka wacha nikuje mapenzi tutapambana nayo baadaye. Tesa ye kidogo. Onyesha ile humble life. Mondi. Kineno ka en consistent, en persevering, owa huyo mtu. Lakini jinako ya tatu kwe sina pesa. Sina pesa. Nyathima nyako sina pesa. Yawa. Koleus. Jopiny wacho nango korikone ndo weche motene kod belo kapok wadhi break. Jopiny wuoyo kae kendo moko balo gi Lin seriously. Nikech Lin koro Lin wuondo ji. Lin wuondowa. Lin ing'eni ini wuondo ji kae to ji ofwenyi. Mane berne. Ing'eni koro atemo yawo gini to otamore lakini aneno ka oyawore maber kabisa. Nyakoromogi Ajwang' meda oro ote namba 3 Facebook page mamarwa mar mbak ndalo Ramogi TV official be is on.
Kendo wantie live e page mar Ramogi TV e Facebook acha. Inyalo donjo kanyo tichwal nwae gimoro. Ingeni nyaka koro wawinjan anano gini otamre lakini in gi ote moko mantie ready kanyo gini odagi yaore kabisa. Ote onge wanyalo somo gi kwaduogo nyaka Ramogi Jwang. Sani aneno mondo wadhi e break. Lakini sama wadhi e break ne bwa mi thuolo mar oro ote machuoke ari adek auchiel nono. Ka uno ne mine nyalo kachiel gi weche lab. Yes. Nyaka Ramogi Jwang To waiko. kapok wadhi mbele. Ka uno bende wadhi alo jofwambo gi keyo. Yes. Nyathi ochieng? Adhi ali mam. Amba dhi ali. Kachel koda local instrumental? Ano kan jafwambo. Ina inango. DJ. Ingango. I'm not fwambist. You are not fwambist. You are keyist. Kana jakoko. Or you are DJist. Ako koko tichula. Happy Coco Day. Waduogo nyaka Ramogi Jwang medikete mane wang jowi mari migendo mar Ramogi. Nyaka waket tapki e otegno mare en owuon eka mondo arus no okethre nyaka ngima mar tapki. So you might need that big mfuko. This back to school week, you can now shop big Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving country. Twende vacay Navu Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Chieng' maraboro. Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riuri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, sa 1:45 mar otieno. Mana Ramogi TV.
kiyudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Palamino chiena tandora mojonya. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen Otieno. Chulo Kuoro. Anadwaro mondo timni malit, mana kaka ni timna malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Adhi pando nyathi maracha ni kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Tapki pod en sirono. Masiro jot. Mama, samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola iloso ga mana ka ute uhero rum, to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Tapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Mashigi yakora mugajwan kendo Mungu ni mbak ndalo Wednesday edition kama wacho gani mine nyalo kachiel kod weche love. Kane pok wadhi e break kacha chande ne wanyisi ni wadhi bedo gi wendo nyakora mugajwan. Wantiere ka indi gi wendo. Ok wadwa ni mondo wadhi mabor ahinya. Usewacho, usepenjo, usedwaro. Kawuono wantiere wacho gani paka madhako romo gi sibuor madhako. The cat woman means iluongo ni sibuor madhako wenyewe Akodhe in the house. Akeni penjo mane madigom penjo Akodhe. Iluongo ni min Vesha, min Ru, min Oyo, jaodo mosh. Kawuono entiere kaindi. Penjo ma intiere godo no endo ore 23690. Wantiere gi Facebook page mar Ramogi TV, wantiere gi machachande mar Lind Ramogi Nyanyakach. O sample gi aworo kakuoro message. Kane wakono ni Akodhe in the house, be wore ndi Lind isa ni en gi tich matek e studio bi kachachande, to kata kamano wabro somogi. Sibuor karibu. Asante. Mashigni kabisa. Erokamano. Congratulations. Nyingi chai malungo tek. Wachno go kisungu Mrs. Schweitzer. Wafual kidogo. Mrs. Schweitzer. Okay. Awabo wacho ni Mrs. Omosh. Mano nyalo kalewa enya. Aparo ni mokwongo, puoch gi pak kabisa. Erokamano. Kare hera nyalo loko ji. Mapenzi mpya. Kauni yom sipwa. Ayom donge? Yes. Nyale. Mano love. Nyakora mugajwang mana kaka ineno ok en miriambo en adieri wantiere gi Esther Akoth Okeyo mong'ere ni Akodhe. Adwa na chak mondo apenje Akoth. En mobonyiso wa nying ma mondo wati godo. Nikech ing'eni en ga two personalities. Wan gi Esther Akoth Okeyo, wantiere gi Akodhe. Kawuono akeni mane mwatigo koso wati kod gite. Wanyalo tiyo kod gite nikech Esther Akoth Okeyo apani jo bank mong'eyo sama gidwa chula. Okay. To Akodhe maloso pesa madonje bank. Kora adwa ni wachak kapok Akodhe nobiro. Koro wachak gi Esther. Wachak gi Esther. Kamano. Esther odongo nango primary somo kanye, secondary dhi kanye. Pimnwa mbaka mari kidongo. Okay. Iluonga ni Esther Akoth Okeyo kapok nwachako higani. Sani to koro iluonga ni Esther Akoth.
Schweitzer. An miyo manigi nyithinda bich, dak notemo chanda kidogo. Nonyuola e dala momeo, baba wane dio, mama wane japuonj, omiyo nadonge ngima maber, okasandora. To gine pilka mag mielo yondo sister gigik madhi kamago gi go Omega 1 Migori nasomo Nyabisawa. But my background ibro yena kizungu asomo kidogo. Koro babo ne tiyo lodwa mane omiyo an gi passion mar konyo jotrukana nikech ang'eyo ni kono ero kech ng'enye. Adongo kono kata dho Turkana wacho kiasi. To kwadugo koni ta adonje secondary school ma Nyabisawa. Kaito mila mama ko nyithindo manyiri no maka momiyo nawe school e form 2 in Nyabisawa. Kana Ramogi wuon Vesha to e kiche anyathi ma ja SDA alemo emomiyo kadonje weche mag kongo gi ndagla gi ndawa gi gik madhi kamago. I have a very strong Christian background. Jonyuola gin jo SDA. Jo kadawa be wan jo adwen mage gik mose shape Esther to who she is nikech thum gin gik manyalo miyo ng'ato ing'eni kija thum ti ng'ama ji pako ji weri ti ng'eni ng'ama dhano ka ji paki to wich rach moro donjo ni kidogo ng'ama ja thum en ng'at ma is struggling in between janeko gi ng'ama riek koro ja thum en na janeko ma is packaged makoponi oonge gi basics of a good foundation temindo ka gidonje gik machalo mer moyuma makoro gi ketho kata gimane ber manoselosi. Mama wa iluongo ni Honorable Unita Kukeo, and very strong in politics. Baba watu koro sani tuore. Tanyalo wacho ni they gave me a very good background and mane momiyo akwayo jonyuol ni kisenyuolo nyithindo to koro nyaki chung matek mondo mi nyithindo gi the best foundation makata ka chieng moro gidongo to nyaka gipar chien kuma ne giaye. Nyamiyo kamiyo nyaka bede ngima nyathine especially the first 1,000 days. Ndalo alufu achiel monyola nyathi mano higni 5 nyaki nyuolna loso kapoda tin. Gwe gik moko gwe okombe wuotho duk mago to ko gik mago iluongo ni character development ma pinye mopuonja koro na manyo space lakini kaondo koro in gi Esther Koth Schweitzer ma jaod Schweitzer ma min nyithinda beach an gi nyithinda ariyo ma yawuoyi ma wasunge achiel ja Faransa machielo ja Swiss bo kinyal goya nikech kata mana ng'ade bana Kadori wacho ni dak ka tek titemo kamachielo to an gi nyithinda adek manyiri manyika magambo mana nyuolo ko kenda no kenda kanyako matin nitie gimi wacho na chien kacha chakot ni ng'ikni moro no makika matin mi nyuol ka ine form 2 adwa ni tera life nikech mine nyalo ka wadwa ni wajiwo nyithindo manyiri kata joma mine mosekier nikech kikier to mako dhano moro mano korka doctor school adwoko ne minwa ero kamano kabisa nikech mama wa o believe in somo kendo kata king'iyo gweng'wa kama ae mama wa emogero school mar Kanyasrega ma nikech no believe ni nyathi manyako nyaka som okang'e gimomiyo no believe in this maybe nikech embende osemulo pesa ne ong'eyo kaka ng'ama dhako kanigi pesa kino ka pichni ni ma pesa na momiya pichni kama momiyo wuoyi matin to timanade onena to kana senyuol to kadi na adhi awera ni an nyinga ni tedo kana tedo kama gambo ni mane nyinga man ko ng'ama dhako ni anan chiyo kelo ni mano kende gima yin ko ng'ama dhako piny ok nyal luori nyaka kana senyuol to mama wa yuare koda modoka school Asego Kanyada kuma bro dhie on Friday wantire gi half marathon mar the Ron Antelope mama wano neneno kanyako mariek kate school ano kasom ananyuol ng'ama mariek makata okasomo ne penj to kimiya otas ta woya nikech I'm a very attentive person and naturally intelligent kama mote modoka school Asego Kanyada kasenyuolo nyithinda ariyo adek nyara mokuongo kata wuoda mar ariyo notho kata nyuolo nyako mar adek ru kaito mama wa okawo odwoka sikul ne lit ne koneno ka nyithindo ma wan go school odhi university to ambe kaka ng'ama dhako kana dhi limo wuon parwa school tano nyiri mno somo go Nyabisawa kadho mo kizungu mara nyiri kwaja kizungu bakati kora nang'iyo madhogi kaka dhi nikech an koro kanyal explain myself because of I also lost my self esteem ing'eni ng'ama dhako kise lose yourself to the world you have no control of yourself koro nagombo nyiri gi koro apondo
wiya gini be kuot nikech koro ne gilich na gidung mamit anadung kuok koro kama wodo ka skul taduka penjara ni ana koth adwaro ang'o e ngimana adwa donga ka ma ji duogo nyona mon rimo to ni gito I also have a brain na anyalo timo kama you accepted ni dog I accepted na dogi ma jaoda no duoka school adoga dia somo Wasio secondary dia chako gi form akunga chako gi Kanyasrega school mane mama oyao mama ne choko nyithindo e gweng mon monyuol okono gidi nindo ok nyal mi wuogi mo ochako school koketo otero gigene she used to take her furniture mo achako matin kamano koro na wuotho gi tienda ka kanga high kanga kuma na tede tadhi Kanyasrega it's almost 2.5 kilometers every morning kaduogo godhiambo nikech an gi nyithindo manyaka chiem nan gi chicha swekra moro kanga kacha chingoro kilima to wabro dhi kanyo chicha swekra no na yao matin kata for 1 hour na uso mena auso gine luongo nango cabbage auso le moko matin amondo sa ochiko ari di daraja 2 gine awero koro achamo mana gine ne luongo nango nyinyo profit luongo ni nyinyo to capital na pesa michako koro achamo mana profit mewiye to gine ne modong tadongo koro mena bene dung mara to oda be thin koro na we omenda ni oko samoro bayudo ka pusi yote mango oringo ochamo capital koro mane kaka na chako ma jaoda machon akia ni ex husband iluongo nango kezongi kaluongo ni jaoda manga chaka ketho od ng'ato iluongo ni jaoda machon donge wuon nyithinda koso ber wuon nyithinda no dok school ebe no somo kae to koro kotieko moyudo tich to wabiro Nairobi ma odong gi nyithinda dieri ma dok school ma tieko ma I scored a C+. Yes, in Wasio secondary. Koro kaduogo to woini oyudore gi nyako moro mabe koro apano chako chacho wange matin. Koro maybe ambe koro nasejo ngina wayo jogore gi lak. Koro interest no rumo to kae to ne wawere. Koro no riemba. Wakete kamano no riemba. Koro riemba tayudo ka onge kata gimoro. Nyithi kawo nyithindi wadwa ng'e wapuonjo mine ka wuono. Okay. Ne ok anyal kawo nyithindo nikech nodira oko ene mane otiyo an naonge tich. An housewife. Mane momiyo anyiso mine kawuono ni kata jaodi chamo mana $170,000,000. Yes. Ing'ama dhako nyaka ibede go kapu ni moro matin moting'o silingi moro. Makata kopo ni dichuog ni oidho ndege ma ndege oko land ndege o disappear tinyalo yudo kamichako go. Mag gik mano puonja ka nonyisa wuon paro machon nonyisa weche adek chieng' mano riemba nokona ni Esther in what do you have in gango mokwongo kisomo matin ya certificate ma form 4 ng'ino kinya kwago school koro gik moko adek mano ng'isa ma jiwa nyaka sani wacho gi kizungu you are useless hopeless with no future an tasomo an accountant and gi CPA K ito in gango certificate mar form 4 mano wiya no wilgo ito in gango no donjo na matut giume no ken certificate mar form 4 ito in gango matieni ya ot madake ni ene mochu chiemo machamo ene monye nyithindo man godogi ene mori nyaka ka achiel gi an koro kano penja ni in gango mane momiyo ana koth nyaka sani okadage od dichuo dake dalana an gi dalana koro gik moko adek go are the things which have been pushing me nakawo gi positive kendo bok gi rama nikech nigi puonja bedo ng'ama an kana dhi oko eliare kucho gima nadiso mine maringo we chuogi ni akodhe is single adwa koni mama ni oko kaka ina single mother joma dwa bayo kodi gin joma manigi mondgi e udi amina okodwa kawi odwa tiyo kodi gibiro nyoni milokri jwala kamoteri wote nade onge kijende ya wuoyi mane aweni mbese na mane nyalo sera nene no kagima nyithinda adek gi ginangowa abaden nikech remember what do you have again I have children ka in go nyithino matini ma hospital ma dining hall ma midekre and so many things the moment you mention a child you mention a whole community kamotingo school hospital od chiemo donge koro kana neno ka gini ok dhi to ochuna ma kane poka kawo nyithindo to koriemba tado adhi Mombasa kumo wado ne tie to nikech ne okasomo matini ya aongo tas manya ng'eno form 4 kinyama nyaguru tich do na decide become a taxi driver kecho wadwa ne tiyo gi tourist in Mombasa koro na adonje school mar riembo nadwa bedo ga iluongo nango hair hostess mudamba wache fasten your seat belt gig madhe kamago
to naonge pesa ma mondo adhi godo e ginene e school e course mondo asom bedo na nyako ma jaber pod jaber na nyako modongo marabora ma jaber but those days na pani nyiri manigi behind kama nyiri mabeyo makwar kata dire mokatemo ujura mo that is koro tinde kabedo pinta I realize ni I lost myself I lost my self esteem I lost control over myself I allowed people control me mano mena panu nyiri malande ma jobeyo nyiri motingo agulu chiene ma jobeyo so I hated myself koro in that hate emomiyo na wicho Ramogi ni I wanted that acceptance I'd lost myself koro kadhi Mombasa to wado maduong' mlongo no Tieno and chief sani I have so much love for him kade ongo Tieno marwa to kata mwandu miwacho na kode ni go ne kata yen go to okapanda yudo gimoro nikech norwaka e ode ma ene gi jaode mochako puonja tich mar safaris ma the first time maromo gi mzungu mokwongo mokona ni da taxi driver isiniye to kana ada di safari dangi lost na package tako ni danga lost nyana nyako makiluonga ta yie tago chene wada koni mzungu moro na tere bank ka to dwa di safari to wado timo na quotation to kurani nyise kama okay to mzungu ni golo pesa to miyowa to watere safari then I developed interest in this business and that is the birth of Akode Safaris. Bas. Mana ge kar kanyo no indo matinde ni ino wuon ni accept gima notimore. Yes. Ma gima dwani mondo wapuonj nyithindo manyiro koda mine. Yie ni ma notimore. Osetimore ti chok wich kuode ni te. Nyithindo adek mano penjo ni what do you have? To you don't need mage children. Children ema an go. Gima kora dwa ng'eyo. Ma kore wuodhi mar business. Yeah. Akode kisechako gi kama nikech abiro kora dwa donje ngima ni mar business koro kapok wadhi mamoro business mari makoro kakichung how did you start koro kichako kama odhi nango makoro ibedo mang'ama koro nitiere gi Akode Safaris mage to bibro tero nikech time from there ang'o kendo makode nitiere go gin businesses mage ma intiere god kauno wadwa wang'e Akode makana ka koro ikeko to akeko kwa ng'e ni lens nitiere ni lens mano nakunga chako as a taxi driver ma ne an gi welo mang'eny na nyako monyolre ma jaber to ne okang'eyo I did not know I was pretty koro most wazunge ne penjo to minyako ma jaber ni ang'o momiyo riembo taxi ineno to kana duga kao nyithinda won nyithinda no dhi owe nyithinda ne min gi awendo kae to no yudo nyako moro mano jaode mane gichako godo dak koro kadhi na ng'ama jamiel na miel ne Musa Juma kapokotho kata Tony omondi Tony miel ne ahinya koro kwa dhi miel Malindi to kawa miel e wiye kacha to ntire chuo moko ma janyiewo na jo miel ka kong ne jo miel jo maneno jo insta kidogo kanyo tip moro kanyo mi kidogo to no kamadh kongo an kongo mimadho ja chako mana use be an kamadh chako mana bilo gini nyoro kan nikech koro star moro donjo na siling adek moro an go nyanyiewo godo konga moro to gima no mona madho kongo dirego en ni nikech aluoro ngato kaw advantage of me I was focused nyithinda ne lich na manadwa na I had a vision of who I wanted to be an kongo kana bilo to chalna mana par mangane chalna mana acid na madho fanta kata kipenjo jok moti oro Mombasa ginyisi ni madho ka tinde gin katingo glass of wine to gi wuoro koro kadhi Malindi to ne wamiel no modi Tony perform to wasunge moko ne na kamiel tapani chonge na maboyo gi ema no nyongo gi giborni no maybe giborna no koro ato nakia my beauty just the day mana chio ma yudo na jaber mabojo Kenya ok ninde poki chaki doke rach machonja emo chonga na gonya kawegi I wish you met me earlier no aliani ineno aliani ineno aliana ineno pesa sabuno mera mwosho moja pesa sutru koro ka giluonga mona dia perform negi Netherlands ka chopo Netherlands to kasemiel chieng birthday to miya siling 100 gimiya otese moko kanyo mapok na neno koro tese gi kaduga loko gi Kenya ka to gigol na siling 100 to nintie osipina moko modak Gashie mana ng'eyo chon no uso matoka ne KET 516F mako nyaka kawuono awuok ma dia nyiewo matoka ni Nissan Sunny B14 516F that was my first car kaita oro wadwa odhi okwalo na nyithinda no yudo nyithinda katugo ji udendi to odhi okwalo na nyithindo to keto na bus to kelo na riembo nyaka Mombasa ma dhi apango ot moro gi balance na manodong na chulo 250 kora dong gi 50 adhi apango ot mara 15 ambe an jaluo na dala ma jiomeo nyaka chake gi kamoro koro ka mos kamano
adhia yao restaurant mara iluongo ni The Stomp 196 Shanzu Kacha ma ane man jatedo to ane man waiter to waitress to ane man entertainer. Okay. Ma kata mana kipenjo manaba te ma Shanzu kanyo gibro ng'eyo tena ne ging'eyo natedo rech gi kuon. Koro chieng' moro kawuok adhi na loso nyaka business cards ne an go to adhi kama ji miele. Kora miyo ji business cards mara. I think it's the spirit of manifestation. Now winjo ka angi teko moro ma okang'e kuma ne aye to make it. I really wanted to make it on my own. Nikech kana ang'iyo nyithinda gi to yeno benati yo kaparo ni jaoda pod bro timanade biro luonga lakini no kachung beno kadok dala wan kidala watu kora ingo ingene na dala wakan ng'atadi an mon ma dok dala gi nyithinda ni ngena wuoro gi kan ng'atadi koro an gi ji adi an gi do kadi osiptenda di sikunde di dang arom dala wadi mondo wete na oya nyak oluonga no dioduogo no nyaka chokra makana jonyuol nane kia kuma antie. Koro I collected myself chieng' mana chiwo cards ga tema rome gi par manganet nane wuon nyathina marang'wen aluonga ni par manganet tikech ng'ano sedanga dhako wadwa ng'ano osedango chunya ni makatong ni ditiere kama onyalo kete mondo yue sani to koro wayue nikech nyathina jahigni 14 but for the past 14 years aseluokora gothinyo, aseyuak, asenindo maonge chiemo nikech mokwongo I fell in love kaeto kara lao ng'ama onge. Mane gima osechando mon mang'eny. Iyudo ka ng'ama dhako yuaka to kipenji gima oyuago be ok onyal nyisi. Kare ng'ato chama ng'owa, ng'ato chamo chunye. Chieng' mana chiew oma bodiero no ok yuda. Tino dongo neno me TV ka koro jinenane. Aga digi kanyo madam boss wadhi e break ka waduogo tabro miyo luongo ni nyaminwa miluongo ni Lindra Ramogi Nyanyakach be thuolo mondo dirni ari adek. Yes, mondo wang'e ni jopiny be to wachango nikech nitie joma dwa mi congratulations, nitie joma bere dwa chambu ai kawuono ni odiochiengi. Iwacho ni akode ni hot seat. Nyakora Ramogi Ajwang med kete kanyo enda ari adek auchiel nono mane namba mar ote machuok. Waduogo bang' nyiri machuok. Baby, side kwa wapi? Sitima imepanda, usuru imepanda, maji imepanda, mafuta imepanda, na sasa ndi stress na hasira imepanda. When the going gets tough, the tough get going. Get a quick logbook OT to DIT loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Masemana chake na Ramogi Ajwang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kai kabisa. Kido nje fu ma serious ikite ngoma oake. Under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gimi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penyo mibni godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV, kik bai. Mahidi ile ilikuwa imepandwa, hawakuwa wamepewa na serikali hiyo begu, walikuwa wamejinunulia viazi.
Machine inyanya koromoga juang kidieny mar ariyo kendo kidieny mogik mar mbak ndalo kabene kawuono ni wantie koda sibuor madhako iluongo kanyo ni Akodhe to aneno ka thoth nyikora mga juang penjo kanyo ni koro president of single mothers to koro owene nga nikech pare ni no se resign don koro se wukai Kaka mtu benen poch gi pak ni Akodhe awinjo kanyo endo sigande to beto maka matina maiso ni kaka ngama miyo nyaki beda ngama nigi chuny motegno to kadiponi okendi gi dichuo manigi pesa machalo chwarni to bede kata gi silinge madhi abiche ofuko maini woni nyalo pakri godo ni an kaka nyathi jungu ambe an mana gi mara aneno ka endi adonje ote kumotingo kanye ndo ilongo ni Irene Ashley otoni nyathi nyaka poch gi pak ne Akodhe to pe na Akodhe ni bange kane jaode oseriembe no kaunda ladi to heal to ere kaka eno won sama koro no wuok kacha ne mochako hala how was she doing the balancing between ohala to koda rito nyithinde Asa kanino ka indike vino chieng bawacho ni nyathi nyaka poch gi pak ne Akodhe she's a definition of a strong woman Akodhe no ang'eyo maber ahinya lelo otoni lelo molelo but odhi mbele ka indika bende wacho ni kuom gima hero goda Akodhe eni opuonjo nyithinde te to peny na Akodhe ni how does the relationship between the kids to gi the lover chalo mane gima kona neno ka thoth nyikora mga juang penjo ka indi to mogik aneno ka indi Gilbert Opio be wacho ni nyathi nyaka mosna Akodhe the boss lady gi badi to ng'isa kanya ni peny na Akodhe eno wuon kaka achiel kuom joma mine monyalo e pinyo ma Kenya kaendi gigigo duto tema osekadhe ere kaka eno wuon osechung tir mondo konye mine mamoko masie moko osebet ka kadhe matek ka achiel koda nyithindo mondo gibede joma lich e mbele kaendi kata mana ndalo mabiro mbele ka erokamano Lina an be an gi ote moko gikoni Freddy Makotieno wacho ni entie gwenge mag kulo muoyo Ting'are wacho ni #Simba Nyiri agombo ng'eyo kama onyuole sombe familia ne to kod lek mare manyime apani moko be oselieko no kacha koro so lek mare manyime obro nyisowa kaka twak dhi mbele Collins Onyango nyaka robolo kantie Migadini Mombasa Akodhe wa mbali sana gingima mano iluongo ni resilience Nyasaye omed gwedhe ahinya Nyabondo wacho ni asedonjo mosna Akodhe ong'iso mana kakirito hera bas mogi kantie gi ote mar ng'ane chande Dave Rizi Obongo antiere chenro kaka pile kendo oneno mbak ndalo yo makare kabisa omor gi sigand Akodhe mago e gik ma ji wacho kokacha antie gi penyo mabede dahero chwalo ne the boss lady Akodhe yudo ni industry ni ndi mar wer kaka koro seng'e maber kaka ng'ano monyalo celebrity ere kaka timo balancing mar celebrity nikech nitie jok moko ma gin giwegi gin gichunge bayo kite kendo nyabayo ni kidi sawa to nitie moko ma gin koro gidwa kunyo familia ni sama koro ikao familia mamar nyithindi ikao tikete limelight nitie moko ma koro gin gidwa kedo gi nyithindi in kaka Akodhe sibuor madhako ere kaka ini won ikedo kod gik machalo kama indi kaka celebrity to kopogre gi mano bende love life ka onge ng'ama no wacho ni ng'ama miyo mani gi nyithindo ok nya hero to mondi yud dichuo manyalo heri gi nyithindo bende bet tek Akodhe ere kaka ma indi timre ni nikech dichuo kiyudo to yudo kata ka indi nyithindo 4 to bong'isi ni odwa kawi gi sofa set awinjo kanyo ndo kiwacho ni ini won to jogi ema bire dalani yino kidhi e dalagi ere kaka idil kod jogi nikech chuo bende tingi ok yot samo kendo ng'isi ni nyathi in fact atimo ni favor akawi gi sofa set ang'o midhi kelo mana ka ng'isi ni what do you have ni Madam Boss iwinjo penjo mo wacho go iwinjo gi kaka jo neno wacho mano then iwinjo penjo mabende Lino chwalo ni mano inyalo nge kachela ria de kapok waendelea kochakore wachak dwoko ng'amo penjo ni kanyana nyasa kwa Kadera anya josiko keyo tinga mapuro makata onge petrol anyako mosomo kendo sani asetimo degree mara Mount Kenya University and I will be graduating in August. Number 2, the title President of Single Mothers, okay, na title. It is a journey of a single mother taking care of her own children without the privilege of the other partner. It is not a title. It is not a position. Yes. It is a journey of a single mother successfully taking care of her children without the privilege of another of the other partner. Omiokomno is non-political, non-apologetical,
nan ikulungo nango it cannot be inherited. Therefore, I am still the president of single mothers now and the years coming. Yes. Again, even if I die today, my story will still remain to motivate those who would think of losing hope along the way. I have given hope to the hopeless. I speak to the speechless. I motivate, inspire, uplift. I share my story. Mondo mama mobedo pin kuchocho. Ongeni kareka kode no akamanen useless, hopeless with no future to the presence of single mothers. I can also make it. So it is a seat that can never be inherited. Angeo nichi gombe nikijipara. It has a lot of responsibility. Gikawe eyomane. Kode is still there. Yes. President of qualities mar beda single mother. Number one, ibende no nyuoli go kelo mo riembi gi nyithinda dek. Ibe ni we sikule form to. Be se nyuol gi wasunge mo pogore mo riembi loka mi nindo ok chuodho. Mi duogi pimo nwa. Koso ni pimo no maka dak maber idhi maber makata opiele dhogi to ok iwachna. Be ise puonjo nyithindi motiko skul masomo kaka nyithi yako dhi koro somo. Sama wuoyo kod ni adak e od nyara. To kendo odno bi miya rules. Kiki chieme kom kata nyoro na kono gimani ya wasa na onge makeup kikugoya picha nyiche ko nyuoma pona no majaber be we uru mone mate. So I would like to tell the women that if you read clearly what I mean by the presence of single mothers is I never bothered no ka you aragi jaduongcha gimada nyiso joma mine ngama dichuo onge okoting ich dwecho chiko onge kamise winjo ni ngato tho e theater ni to chuore boyud ko gore piny min gi nyalo yud ko timono in fact chuore sero nyamin gi man kanyo iwinja iki kawuono to ngata ni gi ngat monene i joma iki mibedo wana mor nyaka chieng wana mor ko in pressure in pressure ter yelo iwe ngani gi gigene ka ginyamerue modonjo go ot machielo cha gima temo nyiso joma moni ya teko mana choko en I grew up in rejection. Koro rejection ni no me ateko mana fwenyo ni kare I only have Esther Akoth okata kokeyo Esther Akoth you got to do what it takes to get you to where you want to be. For that matter na golo wach mana nyar jamoko ngenji ne penjo niya to mama magini mana japuonj ni to wuon gidiyo ango menyako no dhi sandore na dhi sandore nikech na miel malosuna na yedo fence malongra kocha kalao akian na lao chuo okay I got married as a virgin na lao thum sani kata thum no betino katimna nade okadhi madam bosa ngadi gi kanyo nikech tipenje madago penje time aneno kama yawa wanga donge dakika par wantiere gi gimiluongo ni girl child stroke women empowerment taneno ka isebedo ga embele laini kacha chande ka ikedo matek kabisa ne nyithindo manyiri kachiel kod joma mine inyalo nge kono matut gigo mitimo mariwore gi mine kachiel kod nyithindo manyiri to binya nyiswa gimo mitimo ma dibed ni gik mikale gi eki cause you just have a passion nikech inbe aneno ka nyithindi manyese gwedhigo mokwongo gin nyiri inya nyiswa gimo miyo you're so passionate about women tango mitimo moko saboro wakia kechingeni be moma be wacho ni saboro kitimo gi lweti makoni koni kikingi nyaka walande ero kama tinde wala kora gweno kitoka tong tigo uwi wano pogore gi dhiang manyuolo ngat dhiang mawuotho to linga go mani me to ling gimu nyaka keke nikech you also want people to come gimu mialando ga gik matimo ok ni mondo jione kaka timo asetimo madongo asepuonjo nyithindo mokalo 100 dhano riembo matokni Nairobi ka Kisumu gi nyinga to mago gik mane okalando nikech ne poka bedo celebrity dierego nanyoro ranga ma jachiwo and you can only give love if you have love emomiyo love follows me. Adowachoni, I'm the CEO and the founder of Aknotela, which is the #1 marketing agency. And I'm Jahono, Auso. Kolo kino branda ko deno companies madongo dongo usa pesa gine chula pesa madongo dongo mondo aland ne gik moko. Therefore I also have the marketing agency Marlando gik moko ne kampuni. Ane CEO marako the foundation. Ako the foundation na chako kana the Trukana. Although na sebedo kati mo charity work off cameras. Aero mono nyithindo dio som nikech kadi ne okasomo ajeri chako from nowhere adobedo matek kata tiko university adobedo matek to diere mana ero the club na spend kata gimoro 50-60,000 otinadi ana swipe na card ka semer ngina ngaja chiwo to nan gi ji mangeny mama madha ka chiwo go kinyi tayudo ka assess swipe 150
to ng'ato to kwaya single for pagadek per year. Kora goni per year 13,000 times 3 mano pesa di. Gimora lof prabich to nyathi moro sesomo. Koro kana yudo na nan go siepe manono maga ole osiepe mag kongo. Bagocho na mnakocho po Friday mede nyew ne gi kongo. Na we gigo mai I realize ni we atime gimoro manyalo loso community mara. Kaselo sa cheka loso jomoko mane batha. Kora ko the foundation nigi pillars abich. Antiere gi feeding program in Turkana kama apidhe mon gi chuo gi nyithindo families of 300 mar living with HIV and AIDS. O gimuonyo yath nikech giwacho ni ka gimuonyo yath to ng'ado bondegi. Adiri yath ARV cha ato poka muonye gino poko yuda koyuda tabiro chako muonye poka wacho no poka wacho na semuonye but kaka giwacho ni ong'ado bondich koro gimano gitamore chiemo koro afadhali girit tho. Koro I have a feeding program down in Turkana. We try to feed them every 3 months. Kanyo nyako chano wacho korka jokidi. Na holt mano matin nikech nyiri moko ma joluo no obiro madwa piem ga kode. Akode ni institution. Akode ngama puodhi mogwedhi ma Nyasaye no gwedho. Ok inya piem go. Koro na holt matin basa na chaka pick up. Nikech ngama dhako be ngama dhano iyanyalo wang. Katimo gimoro gi chunya. To ngato dwa ni mondo o interfere. Koro na wene gi thuolo mondo gitim. Ngama se Turkana nyaka kauno timno nade. Onge koro wadok Turkana. Akode foundation also nigi bursary fund apuonjo nyithindo. Sani an gi nyithindo Wirakoko, an gi nyithindo Nyaboanse, an gi nyathi moro nchatero Bishop Kiangowa nyingno bor. An gi nyithindo Kanyasrega. Mago nyithindo mo kanyuolo, mo kakira jonyuolgi manie secondary. Kora Akode foundation bursary fund ang'iyo mar tero nyithinda par iga ka iga e school. Lakini sani to koro nyaka ncha ter makaka aonge donors. Akode foundation atiyo gi pesa na. Mana maybe kadhia auso brand nani takono company ni kar chula pesa no to kare koro ket pesa ne foundation na timangoa apuonjo goro nyithindo kitana gi pesa moroma. Koro kendo joluo ahinya mosebedo ka go foundation ni kagi paro ni yora mar loso pesa. Adana chaka nyisgi kendo niya Akode foundation has no donors. Donor and an Esther Koth Kokeyo Akode. We mana ke kanyo wadwa ni mag jig mawuego dhano to bro wuoyo timo maber timo marach pod giwuoyo koro we giwuo erokamano kuom misebedo kitimo mano nyiso ni in adieri miyo monyalo gima koro na bed penji Akode adwa ni wagerre kaka joma mine dire moko chin kaindi iluongo wantiere gi gimoro ni paro madangni stress and depression. Dire moko yo nasty depression. Adwa riwo gi ariyo mondo wach gima na machuok nikech pod nitie pinyo moko to kadwa no ng'adwa. Ere kaka ni wuok depression mani dhi through. To maybe nyanyiso ni ang'o mane chandi. Chien ka baneno kech weche mine. Wantiere gi mine ma yudo ka samoro itemo gamoremo to wuok. Mano gimo sebedo ni. It's something that really nyalo keto miyo piny. Ya kaka sani indi makoro in Mrs. Omosh, I'm very sure you delighted again to be a mother. Yes, but nikech maybe mose timoreni chien fear moro nyalo bedo or are you strong for it tisebedo kikedo kuom gik machalo kamagi nango mondo mi godo miyo moro mantiere ot mijingo masa moro iye oselwar kaka mari mose timore masa moro depression osekao dichuo oseriembo oseyany. Yes, depression en gima duong' sani molo kata mana ayaki gi cancer. Obiro kikia nikech environment onyalo biro through environment maintie family jok mi interact go ka poki collect who you are. Na succumb to depression for almost 6 months. To no kangeni depression. Ka digo thum Kisumo na lware stage to yudo ka hospital. Na winjo ka all anana ngamo all to system ka adana yuagi to gomi ayuak botimo nade onge. Koro tera hospital almost 3 times ma ongi obwongo na no ket na dakteche auchiel. Ma biro ngiyo heart na ko samoro kaka ngama dhako be nyalo bedo relationship ma is draining you to ikia nikech joma mon watemo itemo loso mondo kik ji nyieri itemo loso mondo kik ng'at onge gima chalo kamano ngama dwa nyiero onyiero manyaka lake magulo timro nade onen ka gimoro ok dhi ting'ado kata obed na family. Mostly women suffer from depression out of acceptance. Idwani mondo you accept you. Idwani mondo you are for who you are. And then people choose to jiyero mondo ok gidwa ng'e gima in kata ing'ama chunye ler kata ing'ama longo kaka an gima ne rama enni with what I've done for people, what I've done for my family, what I've done ang'o momiyo ji ok nyal just hera for who I am. Nyaka na yudo rai hospital ka I work for nothing to gima odwani mondo obwa watch next time kwa romo and the symptoms of depression. Na chako ringo ji okadona no ji angama dawa kabedo kenda adona bed kenda started isolating myself gik moko richo na richa
kato koro gini ne maya teko ma samoro na nyalo thung athung to ane ot maduong mana dar ma dadak gi owadwa awe ute na malichka ma dadak owadwa nikech nada na bed kama nyithindo nitie to gigi no biro na nikech na duoko nyithinda loka ne wa yuare gi wuon nyithinda machako ni parmanganet cha jaduong no be ose yuare koda ndi koro the only way then I had to let go na gora ma yudo ka koro lwenyo to manade lwenyo no inga seche moko na chiwo kanya roko kata na high heels awinjo ka ol kata luok gini gi okadwar kare gigo se chamo bwongo na mo bwongo na ochopo tu makoro kanya pa okanyal paro mani miyo kelo ni ngane ne paro nego koro paro kacha ko biro nyaka kaw kalam gi karatas tindik piny niya ango machanda owadwa ni yuare koda to yuare koda nikech ango walaro lop baba wan to lop baba ni kwalaro obotera lokoso to gini banyalo anyalo konkae okanyal we akoth saurumo buk wantiere godo kaendi tinga mari to kapo seche wakodi orumo seche wakodi orumo so duogo kendo rumo joni usikore ka geno ok nyal rumo nikech pod wabiro ka wacho wach marathon koro kapok wacho wach buk nyaka wacho maber ema wabire mane mwabire kwa tingo bugni ten gima kore gonda ineno nda kake gonda akoth in gi chunya di akoth wedding notimore maber moro wadok matimo loka iwinja akoth ni dwa fall in love how many times sibuor madhako yes ibro wacho ni idwa kuma kachiel fall in love di par kama buk nitie umba be utimi ango winji bas yigane te nyuoma nikech josebedo ka nyiera ni dhako at 40 ok nyal nyuom sani kore ka love meet na nikech asipunjo nyithindo stress ba onge go rent ba ok achul pesa na be an go dichuo ba akone ni ani dak e dala na yigane te kik ng'ato timarus kidwa timarus tim virtual adich book book nandiko bugni mondo ojiw joma mine abro kelo ni buge apar mondo mine nyalo penjo gi questions mondo mine nyalo ka kingi obugni obro jiwi korka wach dealing gi daily life challenges kia page 1 bro you see perfect your challenges into an apologetic journey that is akode oma be iwer kama oma be wadhi go thum wan gi governor Gladys Wanga oluongo wa mondo wadwa kony budho mar the marathon half marathon mar the Ron Antelope ngeni Homa Bay is one of the best tourist destination to jowa ose ignore the park giwe ni mar wasunge koro gima nyiso jo Homa Bay niya waromuru tarika beach dwe mara beach donge tarika beach dwe ko chakore Friday nyaka Saturday inda bro gocho Sandra bro miela keno bro mielo gigene akode bro go thum kanyo koro Friday wago thum to wamiel to wadhi e park adani mondo jowa wachak ginene wachak articulate gik mo wasunge timo nikech gigi wan go to our disposal ka mzungu nyalo ngado ndege mo aloka ni biro Ruma Park to ito Ruma Park ni tie dala itiwene nga Nyakwara moga juanga tike gi kanyo endo kole usikrie kage mienda kodhe ni nyeke ya kasibur madhako dosnwa kidogo kao kamano medikete mane wangi mar Ramogi lugane Stella Brenda nyathi ochieni en puoch gi pakne sibur madhako to kanyo endo ni poden mana president of single mothers